Baboido ohala maduong' in terms of tourism. Mago immediate benefits. Ato nyaka sani wacho ni kani wuotho kacha kinde mani wuotho kacha bende nyalo wacho ni japiny ma kawaida bende ong'eyo gima ne dhi mbele pacho kae momiyo chopo kacha mondo embondo ne otiegre ane ni ento nyalo yudo ber mane kuwuok e riwruok mar timo ohala e kind pinje 21 manitiere bwo mabul mar Comesa. Felix. Erokamano kuom penjo no. Jakom ma kawaida benefit nikech oromo yudo kaka jo Zambia uso msibe jogine uso lewni gik mano gi benefit e gino. Lakini tabu maduong' kuom japiny ma kawaida en registration. Ok en walk in kaka idhi KICC. Nyaka idhi register City Hall Annex, idhi register timi badge identification mari kore kiwuotho kanyo. Ng'eny registration go kaja en ja ohala to nyalo bet piny mondo one kaka registration timore ofolo ka gino timre modhi odhi one gino. But ng'ama ok jahal makadha kadha wacho ni onge tiende. To winjo be ni ng'awo ja ohala be ok bede gi miluma moro no ng'i ane ni ang'o matimore gose jo ohala kende ema nyaka dhi kacha mar mondo me ging'e gima timore kanyo. Gin ng'eny gi jo ohala matimo gik moko pa import export. Ko like Export Promotion Council, KEPROBA, kaka Investment Promotion of Kenya, nitie gioro invitation to ji mang'eny. Kaka chon an jakom mar professional associations oting'o all societies abe luonga mondo ane kaka timre. Although tija wuon an consultant e multilateral trade expert. Iwacho ni dhi leronwa ni multilateral trade expert ni tang'o mana mapiyo piyo ka wadhi mbele kod twak maru. Kwachako mokwongo ohala ne gima time ka ok en ohala mapile.